ok ng'e gi pila achiel kende. Okay. Kamano. Penjo madwani duokna gi seconds 30 ka ng'eny, nus dakika, en ni giwang'i mar jalony e weche mag uchumi. Midhiero ma wantiere ni nyalo kawo thuolo maromo nade kopo ni oketo okenge makare mondo wawuoge. Gin ang'o gini madwarore to onyalo kawo thuolo maromo nade mondo wawuoge gi second matin mogik. Erokamano ahinya. Aparo ni mondo wawuoge midhiero ni aneno ka wanyalo kawo higni moko 2 kata 3. Mana kwa keto chenro makare watimo gimiduong' namba 1, fiscal consolidation. Matiende ni budget cha watem waduok deficit piny. Wagwe bedo gi budget manigi deficit maduong' machalo 1 trillion. Mano namba 1. Namba 2, buy Kenya, build Kenya policy. Wane ni mwandu moko obed matin ne mwandu mwatero oko. Namba 3, watim gimo ni debt restructure. Watem wang'ini gowi mabeche tek, wabed ni wa replace gi gowi mabeche yot kwa medo lombo pinje manyalo olowa e bei maber mondo mi uchumi obed motegno. Kaeto mogik en ni gimiluongo ni political pillar, wabed ni jogo ma josiasa wanyalo wuoyo ma walos wechewa ma ok waketo weche mag ywaruok kata weche mamiyo dhano bedo gi to e uchumi. To mogik en ni waneni mibadhi ma ogo tach pacho ka e migepe mopogore odok piny ka sirikal chiwo ranyisi ni ochung' motegno e kedo gi mibadhi. Mage e ranyisi maparo nyalo chiwo e yo machuok. Nyakora mogik kaluwore kod jalony Hesbon Omolo. Kama wantiere sani mondo wawuog mwadhi loka cha makoro wanyalo ng'iye ka en bugo ma wawuok nyalo kawo higni 3 kopo ni oketo okenge makare. Wamed chung' motegno nyakora mogik ka wang'eyo ni wan jopiny manigi duol. Erokamano Hesbon Omolo kuom yudo thuolo mar ng'injo weche gi yo makare kendo medo jopiny bedo gi ng'eyo kuom gik matimore kama wawuoke gi kama wachope gi kaka wanyalo wuok kama wantiere sani ka wadhi mbele ka wayudo mor mar geno manosing kod piny owacho. Nyakora mogik we walor duol marwa gi kanyo. In bende mikawo thuolo kendo iketo wang'i Ramogi TV e chenro mar duol puoch gi pak. Nyinga en George Bati. Oriti masani.